Kweth maketo sirkal tesre owuok oko mar kwedo chenro mar jatend piny William Ruto e tiyo gi pesa mare e gero kanisa e kar jot mare ka giwacho ni en ataro mar chike ma pacho ka. Jotelogo bende okwedo ndhicho mar rawere ma gilieko ni itimo kod sirkal mamalo mondo oduok piny mbi mag jogo mabalogi kata itayo sirkal maduong'. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Ma MPs wawili wameingia. Ka giloso e kar chung' od bura ma Mathira e kaunti ma Nyeri e kinde iko mar Gladys Gathoni waya jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua, jotelogo kotelnegi kod Kalonzo Musyoka owacho ni gero kanisa e kar jot mar jatend piny dhi ataro mar pend chike ma pachoka mayango ni pogruok owinjo bed e kind kanisa kod sirikal mamalo. Separation of state and religion. If you act in a manner, that's why I called it impeachable, because you cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House. Jotelo mamoko moriwo Martha Karua kod Justin Muturi ma bende ne ochopo ikono owuok oko mar kwedo chenro mar gero kanisa State House ka giwacho ni kar jot mar jatend piny en lop jopiny ma gimoro amora ma itimo e lobno owinjo kawe e pach jopiny. State House, State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambee wajenge. Ile ardhi pahali ikulu iko, hiyo ni mali ya umma. Ukitaka kufanya kitu chochote pale, lazima kiidhinishwe kupitia njia ya umma, na hiyo ni kupitia bunge. Jotelogo bende oseyo sirikal mar William Ruto e wi ndhicho kod lal mar rawere ma giwacho ni osebedo mang'eny ahinya e pacho ka. Kazi ya William Ruto ni kuhangaisha watoto wa Wakenya. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. How fluid is this government that ya kwamba imehangaishwa na watoto ya miaka 24? So we are saying, Senior Counsel Martha Karua and Stephen Kalonzo Musyoka, we are requesting kama itawezekana hawa watoto wawili wakipelekwa kotini hiyo ya terrorism pale Kahawa on Monday, tafadhali mkuwe pale, kwa sababu nyinyi wakimuona pale itatusaidia. Joyce Oduor, Ramogi TV. Ka owuok e weche mag kanisa en weche mag siasa kuma jalup jatend piny Kithure Kindiki ojiwo oganda mawuok a dho wadh nam chumbi mondo oriw lwedo agenda mag dongruok ma jatend piny William Ruto.